Ramogi mag jodak ma Kapuoyo medore gwenge mar Rirasi kocha ka ng'ur kotende kod weche mag lal mar sitima kata onge mar sitima gwenge makono. Kawasure ni jotuo pod medo dang'ni temo manyo thieth tok sirikal. Loro kumba mar thieth kowuok NHIF kendo koro ji odonjo e SHA. Kata obedo ni ute mag thieth mag rufaa temo neno ni jotuo mane ni e bwo okumba machon oyudo thieth. Moko kuom jotuogo to pod kwamo kaluwore kod chenro mar SHA kendo magikoni mano kore pod okoriere. Kamachielo jotuo mamanyo thieth e ute mag thieth mag ji giwegi bende koro chuno mondo mi ogol omenda aching' eka giyud thieth kaka Simfros Okinda miyowa ler. Odiechieng' mar ariyo e bwo chenro manyien mar okumba mar thieth mar Social Health Authority. Jotuo pod nigi dang'ni ma ka kod kacha kaluwore kod ng'ikruok mobiro kod chenro manyien ni. E od thieth mar rufaa mar jo-TRH e kaunti ma Kisumu, jotuo kwamo. Maromo jumbe ariyo nyaka ne migi thuolo mar wuok kendo dok pacho. Pod koro dinegi e od thieth kaluwore kod ng'ikruok e weche mag chudo e bwo okumba mar NHIF. Nilikuwa admitted on 23rd na tukafanyiwa surgery na sasa sijapata approval ya NHIF, ndio maana bado niko hapa. Nyocha abiro ka on Tuesday 24th kinobitim na surgery mancho tim na mowuok maber. Koro bang' surgery to miwa discharge. Koro kosemiwa discharge to newa onyiswa ni mondo wa or kwayo mar NHIF mondo approval owuogi mondo wawuogi. Koro waserito enana ka piny oruto ni message bro bi e simu. Message no bokwane ok gol hospital to osemiwa discharge. So asebedo ka moloyo 2 wige ariyo chakre tim na operation. Ka kwayo no gola gikono ginyal gola. Nyoro nyawadhi piny to nyiswa no timwa free surgery warito jo NHIF mondo clear wa. To NHIF sanito seng'adi oduogi shift koro wakien wadwa bedo hospital nyaka karang'o. Wich bar maduong' ma jotuo ni godo en ni omenda medo kwanore to gionge nyalo mar wuok e od thieth kaluwore nyaka ne gindikre e bwo okumba manyien mar SHA pok giyudo ote moro amora. Koro tamwani to koro kar wachom kanyo nikech bills wato medore ameda. An sani endi kama nitie ni bill apani ochopo 200 sani to pod omedore ameda. Ok ang'ena biro wuok hospital ka endi karang'o. Wach bar makoro biro manyien mar mawinjo koluong ka nanang'owa ero swas kia ng'ono bende koro donje ka. To kaka wadwoko shift no be wakia kata kaka itimo wan wakia waning'iso wan gicha no serumo tarik 1. Koro wato wan ka wakia kadang' wakonyre. Ywak mar jotugi kata kamano pogore gi gima jata tije maduong' mar jo-TRH Richard Lesiampe wacho ni onge jatuo moro amora ma gidino ne od thieth e wi chudo e bwo okumba mar thieth mar sirikal. We are not experiencing challenges in terms of discharges of surgical patients. All surgical patients, in fact, since yesterday, we had initially some challenges in the morning, but actually from around 3-4 o'clock, we actually managed to have a health ID, which is now helping us to discharge all surgical patients. Komachielo, jotuo mag nyarogno mayudoga thieth e ute thieth mag ji giwegi ok nyal yudo thieth kata obedo ni sirikal nosingo ni gibiro yudo thieth maonge ng'ikruok. Jotuogi wacho ni idwarogi kod Sh9,500 pesa aching' ka giyud thieth. So leo nimekuja nikaambiwa hivyo. Nikaambia medical, nikaambiwa hakuna kitu tunaweza fanya sababu hawajapata the way forward na NHIF haifanyi kazi. Nimefika hospitali nikaambiwa hakuna, hata by the way jana ndio niliambiwa kama unataka kuja na cash shilingi 9,500 na sina hata transport nikupewa nimepewa. Temo mar jotuogi temo manyo thieth e od thieth maduong' mar Nakuru Referral Hospital bende ogore Luanda kaluwore ni od thieth no sani opong' kaluwore kod thoth jotuo madonjo mayudo thieth mar nyarogno. There are private clients who have been turned down from the private facilities where dialysis are offered, and they've been seeking services within our dialysis service machines. Though, remember, we have scheduled clients for the 116 sessions within a week, and we have to seek a space for the influxes that are coming in. And this requires also expansion plans, which were not anticipated. Simfros Okinda, Ramogi TV.